Oh, pero kama na hiya. Yes. Ng'ato ka ng'ato nigi lek mare kaka odwa tayo wuonje. Osiepa, Fred en osiepa. Wan wawuotho nitie gima warango ma waluongo ni sustainable development. Wan ok watim, an awuon kipenjo ok atim gima iluongo ni handout delivery model. Amor nikech kan ka gi Injinia Orodi oselima, wawuoyo, wabet warango, to warango gimoro ma kikonyogo itimo ne jopiny ma kiny pod onyadhi timo. Mowacho notimo mano to watimo wate, to be pok walando. Nitie jok ma seche moko ichopo ka itimo ka, lakini wang'iye long term, gimoro mwang'iyo ni sustainable, bang'e kiny kionge, kiny kok ichiwo, nikech ok inyal chiwo ne ji te. Mano emomiyo ineno ka wan, my approach en gima waluongo ni right based approach to development, manitie gi elements ang'wen ma participation, empowerment, non-discrimination and sustainability. Ineno ka sustainability emobiro mogik. Mano emomiyo ineno ka wabet to wacho ni wang'iyo yo ma waketogo pesa e mfuko. To mondo oganda obed maber, motegno, nyaka warang kaka dhano chiemo, matiende ni waketo chiemo e mesa. Koro approach no opogore. Ok wadwa gima iluongo gi kisungu ni knee-jerk reaction. Itime kawuono to kiny. Nikech ibo yudo ni, apani Fred, ichulo sani go 2019 to date, apani ipuonjo nyithindo apar per year, sani koro gin adi, 10 nyaka kiro gi 6. To one approach marwa nikech kobiro tibedo nitie nyithindo mwachopo. And permit me mondo awach kare. Anto pok oluonga ga rambe mare, koro kang'eyo mano bendo ng'e adier. Ka an go ing'en an go senior na ni ja Kristo. Omineno sama luongo nyinge to ng'e ni wan ga kode, wawuotho ga. Koro Fred ka nigo wan joma dongo, wan kwarias wach dala. Wadwaro ratiro gi gine. Koro gima watimo, wan warango activities. We engage the community. Aparo ni wasekata, agwero kamano no Ramogi. Wawinjore to kwasewinjore to kata kanano woko tiwinjo kwacho ni Dr. Orodi, mondo wadhi wapuonj ji, in ema kaw gini idhi TV. Dr. Orodi biro ka, to dhi opuonjo ji na avocado berne mago matitimo hama. To kendo wawinjore na ng'ano mong'eyo radio moro cha, to iyudo kokawo time mondo dhi opuonj ji. Gi idea en ni continuity bang' kiseweyo support. Mani opogre gi gima iluongo ni handout delivery model. Sani awinjo ni gichake en majan. Majan, ka miyi siling 200 sani dhi go nombul. Kiny ing'e ni nyaka iduok 200 nino. Mano e shida ma wan go. Correct leadership mwadwaro ma watiyo ni en mondo japiny ka japiny oyud pesa ne owuon. Okay. Sawa.